Jopur e kaunti ma Kisumu oduoko erokamano ne seneta margi Ngire Tom Ojienda kuom yango chenro mar pogo kothe mong'ere kaka mbegu mashinani e gwengego. Jopurgo wacho ni chenro mar pogo kothe mar rang'iny mamalo osetego chenro magi mag pur kendo nyayo nyak mar chiemo e kor gwenge. Chenrono osekonyo jopur ma North Nyakach, South West Nyakach, West Nyakach kod West Seme gi East Seme, ka jodak mamoko wacho ni chenrono biro konyo alwora mar Kisumu duto. Agone Profesa erokamano kuom parowa gi kodhi, kendo amedo gone erokamano nikech higa mokalo bende nomiyowa cham mochiek mowakeyo maber. Ago erokamano nikech adhi komo kodhi, pesa notama makata mang'iewogo kodhi aongego, omiyo ka ayudo kodhi tadhi komo tago erokamano. Ma Profesa otimonwa kawuononi, onge jatelo moro amora mosetimonwa e Seme ka, kocha riambo mondo ogolnwa kodhi mondo mi wakom, nikech ong'eyo ni mon orem, warem mar adieri. Pesa ma dang' igol kidhi ng'iewogo kodhi dhi tami nikech iparo ni ang' kang'iewo kodhi to ang' nacham ang'o, ang' ang'iew mogo ang'o. Ago erokamano ne Profesa Tim mooro mondo okelnwa kodhi wakom, kendo wamor nikech okele e sa maber ma wapuro, chunywa pare kaka wanyalo yudo kodhi.